chal koda mae. In kaka jadak e kaunti ma Migori, bende otime yono kaka ni geno kaka jadak ma Migori? Gi nyinge na iluonga ni Matino Mondo ka Migori. Gini nyok otimore kaka nye waparo, nikech nye wan gi geno mang'eny kaka wan jo Migori, ni nyocha wan gi Mheshimiwa Obado kendo manotenore gi Mheshimiwa Ruto machiegni no support UDA, kata mana kuria moko mabathwa ka machalo kaka Mathias Robi gini, machalo kaka Kitayama gini, jo kuria ma Migori County, ne waparo ni ng'at achiel kuomgi inyalo yiernwa, to ok otimore kaka ne waparo. Kuom mano mi wan kaka jo Migori waonge geno moro amora, to ne wakwayo rais marwa Mheshimiwa Ruto mondo mi obalance gige ne kotimo mondo mi okel jo Kenya kanyakla. Kok kamano to onge gi mang'eny, ero kamano jowinjo mowinja. Kapok aweyi, aneno ka king'iyo joma bende nyaka sani koro chwal nyingegi, ng'eny gi gin jo siasa, moko bende ne oyiere leo mopogore opogore. Kipimo joma bende nyaka sani dwa mi thuolo machal koda mae gi sirikal mokalo, be ineno ka samimiyo jo siasa mang'eny thuolo e tend migepe, be uneno ka un gidini ginyalo tiyonu e yono makare ma chopo gigo madwarore? Erokamano, wan kaluwore gi kaka